aparo ni mibadhi ma Kenya ka osebedo ka chochni dil gi mibadhi osebedo ka chochni nikech sirikal mamalo ahinya president pok no kawo patik e Kenya ka president mosebedo go te onge mosekawo patik ni dwa gore gi mibadhi nikech gima wacho kama endie nia king'iyo chike te makale bunge chike motegno te makale bunge weche motegno te kata kancha idwa gol mana Rigathi Gachagua Rigathi Gachagua kan idwa gol bunge iro ka party no bedo mobilized e wach matek maratipu kabisa golo deputy president wa Kenya ka ok en tich mayot karo ni pesa moko manochimie ji mano ka ng'eto wacho ni ya kum paro mar golo ng'ama kamano ok ne ka ng'ama ne pogo piny ma Kenya to karo gi teko mar party mane wan go gi teko mag jotendwa mamalo nodhi mogol ng'ama kama omiyo ka president wuok oko ndogore gi mibadhi an gadieri ni e Kenya wanya yudo lokruok bale bale ngisi ni ya nyaka wa support president e wach no endo mar gorruok gi mibadhi mak mana ni sama igorruok gi mibadhi no Trevor nyaka chake gi kumong'we mogik nikech kichako gi mathindo gi eki tiweyo kumong'we mogik cha to kumong'we mogik nigi systems maka wacho ni okay ka idwa dir gi karo digini mabende sama ok tim mibadhi no e bunge kucho chonde to governors ma wato gi weche mantiere executive koro dhi loso rieko moro mar pando mibadhi ne moro ma samo kibidilgo koro gima president timo ni ndi ber kabisa kendo konyo Kenya nikech kata bana pinje maoko maneno ni Kenya nyabedo gi mibadhi mamono jigo wala mamono kata attract investment Kenya neno ni koro president do dil gi mibadhi lakini bunge kuma thine mugik bunge onge kata budget to karo useyie ni mibadhi to nitiere pero ang'o menuta morutie committees kawuono de tindo ma wacho ni jo